dhoge piny ni ODM ok nyal tiyo kanyakla gi duond bura mar DCP e yiero maduong' mabiro. Ka giloso e kaunti ma Kajiado, jotelogo wacho ni gin kod riwruok moromo kod duond buche moko mobalo gi sirikal, omiyo ok ochuno ni nyaka gibed kod riwruok moro gi duond bura mar ODM, nimar duond burano osepogore kendo onge kod mbi. Bende giseyo jotelo mag duond bura mar ODM kuom dhi nyime riwo lwedo sirikal ma kata gin giwegi gineno ni pok ochopo singo mane gitimo n'oganda jo Kenya, nimar piny owacho osebedo ka tiyo ataro mar chik ka ginego oganda, meto mar osuru e kind midhiero mamoko. Wewe Junet, uliona Rigathi amekuuliza mfanye kazi pamoja siku gani? Rigathi anataka kufanya kazi na Wakenya wote wenye wanataka kwenda barabara moja, sio na wale wezi wenye wanakula pesa ya SHA, sio wale wezi wenye wanakula pesa ya masomo. Sisi hatutaki kufanya kazi na nyinyi. Rigathi Gachagua hana haja kufanya kazi na nyinyi, maanake yeye ni truthful man. Yeye anataka aongoze wa Kenya, wakomboe hii nchi yetu, tuende tupeleke Kasongo nyumbani. Wewe Junet Mohamed, unaongea na chakula kwa mdomo. It is bad manners to speak with food in the mouth. Unakula pesa ya umma wewe. Umepewa pesa ya SHA. Ni umekula linda mama. Wewe hiyo pesa ndio unaongea uko na mzaha. Nyinyi ni kama wale watu walikuwa wameshika